suko moro kini jendo no suki maber no Stanley maero na neno go mana nyaka mondo mikoro geng na chode winjo koro kaneno nanga modonjo kaneno ka modonjo mana kilo ni mondike nango babala walos ningi mora neno ka yini ochicha walos ningi mora sawa dadi wala chora ai nyingi ngate alo ni nyisa nyingi full ane luonga ne Nyaulanda ken nying ngeni ma wan office Nyaulanda mungigi koro gweng alo nyingi ma nyingi mitego ID Wilikista Odero nga hello ini nyinga rio kende donga wacho ni Wilikista Odero low good Uluweni luonga ngawa ani luonga ni nyadundo makukuto to kanya ko malando kalo to bokone mage nyinge ga mani ngeni pakori na adwaro nyingi ma nyingi officially mitiyo godo ID nikech in ka wan office ka waonge thum ka waonge kamoro amora ka wan office watimo gima ukelo wa office ne nyinga oke medwaro iluonga to ruoth to nyinga dida timo gang ingeni kama ntie kane atiyo anana tich okay wawe dhi mabura we chandi nyinga iluongo ni Paklikeustias mani mitiyo godo Paklikeustias ngawa kaki ngama rieka ngini sema komano penja ni ngawa Paklikeustias akwang ngawa nyakwashwakwa ID Maria nadi ID Mara 492086 sawa ina ID Mari kanya no kiwacha na kacha aparolate ID number Mari and 2500200 25000 200 or 200 gima dungu melungu kaeni adwa ne mondo wawuo ka ung'eyo maber ni main office ma gima dong ka kata gima chakore gi ka en gima chakore gi ka ni kata wanyalure gi ka kata pod nyalo dhi mbele mana kupono winjo konge kata kupono ni ka winjo kubede ten gima dong gi ka to ken gima winjo kubede ruoth kikonge konya gi pia modhi ya donda atake uchido atako nyalo chido lakini anyalo simni kaka gik midwaro kuma go poke yod koro kikonya gi pi modho ya atako nyalo chido lakini office kata na we kod pi modho mara matetis mara en mana mara atiyo go karigi na sewinjo sawa ang na modho gweng kadhi koro penjo ne ya gumelu kuma duong wachi office ka ya nyako ni wacho ni ichodo nyako ni benedi ruoth ita rach wache gino gi ngufu manyalo winjo ita apiko nyocho ga piny koro ka winjo gime wacho jaod nyako ma iwuotho go ni malando ni nyako ma bondi sori ma kanyo jogo mabeyo jogo wacho no wakana ka nyalo bedo marach nyako ma iwuotho go ma mlungu go ofisa kaka wuono ni to kasi ya chief mu biro no manyo munyisu ne dwaro mana dier ano ka ngeu jedi panti location sanaka location ka wan gi jedi dong wang'eny ruoth mano to kwan mobiro ka ofisi ka oki wacha kaka ne wacho ji mone location naka ng'eny joma chuo gi joma mene to kamene point gi kama in maluongi kida chaka luongo nyako ni mano soro monyisi ni joma ne dwaro ang'eyo wasebiro wayudore gi sani apinji ni thuolo ber apinji ni nyako ni jaode wacho ni in uoni chode en osiepni en adiri koso kendo adiri jaode wacho na chode yes achode kosa ng'iyo kode ng'iyo kodu gi chode okay asetimo ne koso pode ko kadwa timo ne mano ipinja pinje moko nego bene aduoki in monego bene kinge duoka apinji ni ya jaode wacho ma ineno wachno ni miriambo chieng' moro na leko ni nyako moro makwar an godo lakini na lek akoro lek na nagombo ni kanya sai chieng' moro yita yude nyako moro maber abur ka en kama lakini mano miriam mana lek moro mana leko lakini sani wacho no mano to miriam koro in
Mano wach makia. Ramo ni mano wach makia. Akia ka leko ta saleko. Ni leko en kusu ni leko. Na leko nyako makwar. Mago chonga piny ka lemo ni Nyasaye okikele malaika maneno yo lekni. Angeno bro kelo lakini gisani. Mano wach makia. Koro angene ndiko imangisi ruoth. Emomiye ko nini ya. Apenjo mos kenda ku alero ni to bin poe ni wach ni chieng' moro nyalo chopo fiska. Mane umiya kilo nune ya jing'enye e location montie. Yes. To kupo ni chieng' moro ni wach ni chak duogi no chopo office na ka. Ni koro ene diri kata ni koro luongu kod chwore mana claim ni. Jawode ma claim ni. Ruoth ngene ya. Kelo godo ka. Tenta mosa uwe ko. Ale. Kapo ni chieng' moro jawode no chopka malungu kar uji ang'wen go kama. Moyo dire ni wach no ene diri kata en miriambo. Bino ni nti kama koro obo konyore kama koro konyore koge. Ere kaka gima ok timre nyalo bedo adier kata miriambo. Gima waseng'ise ni gima nyisi an kipacha. En ni nyako ni wach no akia lakini lekta leko ni nyako malando winjo bedo close to me. Ero kamano. Yeah. And that's the reality. Yeah, hiyo ndio ukweli ya mambo. Jaber wach na go gimogik. Anto chief gi kor ka kora arito ni mondo tie kuyo begi na le. Koro an wachno to an base winjo begi ni luongo wata chopo ka. Gima dhano wacho no okena dier nikech kata chi jamani. En osiep na mabende kumora mora wadhi kode. Osiep ni kusenyaminu. En osiep na chi bwana ni en osiep na. Iluonga ni patrifiunius ok bwana ni ok an bwana ni. Awinji. Patrifiunius. Yeah. Koro en osiep na makanyo to wachno okena dier. Mano miriambo. Mano crash. Koro gimotimu mabro konyowa. Adwa ni mondo wandiki gim kaka sete kene utamuru no. Undi koru. Wadwa keto kokwa ka to wasign ka makupon chieng' moro chmogi kata be ngiri chopo e kot an gima no wacho na ema present e kot bidware no. To an gima no wacho na ema bro konya chieng' ma ucha kuduoge. Gima wacho mano gigite wandiko gimondo gidongi office e file mar office. Ma chieng' machielo kni ping dhogi chieng' machielo bokini ping dhogi. Koro kane koro ruoth an gi kwayo. Pito ni tama lakini kwayo tan go. Ka biro ka. Awinjo ni dwara ta biro kaka ni wacho. To koro fe ok ichung' na. Hey, Agok yo. Agok. Kawana tingina bironi. Wono ni abironi full fucking. Biro. Wachi dibe maparo ka. Ingeni wachi sasa nanyaka chiemo. Magata na nindo ka. Ane na mara ine mangi kama na neni echa. Kaka ndiruoke yawo. Ema be pacha paro. Wachinga Agok kawani ni abironi kaka gombi mange. Wachi. Agok maracha. Gombi mange. Ane ma migomo mara. Ni malo yani ni malo mengo marino. Naka podi kini nyala tembea kwa wale nani. Ta dikini nyala mora mengo mbara mora. Wemi anyera go. Wemi anyera. Kulo pimna bacha no chunyi. Gimbora mora mocha bro timoni. Koni ngeni plan moro ma endi penja kacha. An ka wono ko ka chunya ni thuolo ni mondo wanyalo bet free. Koro iparo nyalo rango manyalo umketi kama ber kama nyalo thicho wacho yangi. Kori kia ya wagokia. Kori tagi mukela kama licha yingi. Ngibukeli kana ngena sengi. Ingeni kona jo machuo. We wako maduka 24. Maduka romnu. Agok. Agok ngeni jo matete moko pari ga maka betena. Ase pari para. Wiji, weche mag laf go. Ane mano miya. Itoya. Ai. Poka nyisi moro mana kan. Iwinjo. Ya poka nyisi. Dendi to yomna. Bane ki mokwongo. Bere be ni berna. Ingeni an kata sani kana jaoda. Be kata kumodhi akia. Ai, Agok ngeni ka rango boima. Ngi bada. Ira nango. Chalbe ada chalmatin. Wa chalre. Ai. Ya jo wata ruth to nge. Ingeni no gwenyo gini mana matin. No gwenyo gini. Karamono ka jaoda. O michuori. Yawa. Wachni dhiera. Omiyo koro gini obedo gi kitambulisho. Wachni dhiera bana, wachni dhiera. Gik madhi timo. Mondo mi tena bed kanyo. Wana dhi kawo kipande wan kodi. Kipande wakawo gi nyingi donge. Wabet kwa kreti go wa.
to Kanyo. nying biro mwase ya. Iwinjo gimoro dwaro. Nying biro mwase? Mwase. Gini kara motivo. Ai, kanyo. Gimi dwaro. In ngano kitim kata wiyo ko nyal suko. Yo ko nyal suko na kata wiyo. Do wiyo ko nyal suko. Onya. Ne jawo, da dong lew ndanyara twangone. Malicha. Suko bende. Dong abase ko gombo mago. Bas koro en odo kujo liel wiye. Odo liel wiye. Mono ben koni. Ya jaber. Adi sene. Bende. Ijasa no mana ji ID birth certificate mara ke angoto go gidu gi kaw gi en gi go pomo office kama keren titi mo na waya. Amba biro ka. Akendo report moro ka. Mar nyawanda gi gago. Wach maro manchi wacho. Nen wach mane? Wach magisere gi nindo e bungu kanyo. Ne na luongo na kibura kata na gikwera ne mano gi. Gine na dier. Ne gitamore mane giketo nyaka lwetgi ka mande iko gino ndong e buk ka. Mane gidagi gino timore. To na kono ika kinguno gi gibi gikwere kech en buka na godo ka. Gina amba ko nyaka simu sama e bura. Sa ochiko. Awani tieko nikech kani kistimo mano tambe lwetgi bende giketo ka. Kuro dong margi kendgi tangana gina ne evident magi dong mano dongine ka gina ena di okay nge wach koro gimara dhi timo ang'e kaka dhi kawo chik an kama chief ang'e ka magi gik matindo mang'e kwa watimo gini bedo goda aseneno an bende an kod evidence margi ka mane gikwero mane gisingo nyaka nogi mane gidagi ni ok gitima ngo ok gidosipe bo gichodre kanise kao evidence bende rin godo kora da luongo gi mondo awinja ne wach ginoka luongo gi abro luongo gi mondo awinja wach ginoka mondo ka ng'in to ngama wacho diri to ngama riambo an kora dok in koro kata kidok ta dok kero kamano kum tich mitiyo na matek sirikal bade lach nunga koro in bi ne achiel kum sirikal tich ositiyore kina mor mate kora ka sama de alo ta alo ka jachiri ki changina kod gik moko te an kora do ya chup maber ya polo idhi nade antie maber kang'iyo file mara kama ntiere ni kauno dichieng' mane Kone ni Jumapil. Sunday office pok notiyo nyaka nene aparo ni wiyi ok ber. Wapara ne maber. Sunday office ni pok otiyo nyaka nene wiyi ok ber. Kawuono en Monday. Chieng' barasa. Mano be omino ka luongo ka. En odiochieng' mar barasa. To gima duong' kabisa momiyo aluongi. Abro pimoni. Omera nyingi nga? Nyinga go. Aguk. Okay. Mane miyudi godo. ID number mari nadi? ID mara. 22 20 27 22 27. To giume lungi kama duong. Wach moro nyecho chopo ira ka. Maduong be ume lungi to adwani inyisa dieri maduk nikech office mar government kama otieni. Wan watiyo ne sirikal. Wakonyo jopiny be. Atiyo ne sirikal kendo akonyo jopiny mondo mi aket kwe kind jopiny. Kata mondo mi wami ji ler. Kamoro amora marach badibedie to wagolo. Kama kethore waloso. Mara paro ni winja. Awinja te. Nyocha wach moro biro mbele na kaeni ni uchodri gi bwana ni. Bwana ni nosipni koso kendo sipni. Okay. Agok. Ndiye. Adwa ni mo asekelero nu tij office. Ma tiyo ni. Tich matiyo ni en tij konyo to kod loso. To ng'ama no keth mare to awene oketho kende. To giko ne koro kokadhowa to dhi kelo kama koro kata wan ok bidonje. Nikech an ne mara na sekadho. Mana asetieko mandiko maketo nyaka piny. Nyako ni en chosh di koso ken chot ni. Wach mo wachre no. Mano miriambo. En miriambo. Mano miriambo. Kapar ka gimara be nyalo timre jate. Agok odagi
ni mano wach ma miriambo. Of I did this on Monday. Guk nowacho ni mano ok en adieri. To ponono ni chieng' moro awinjo kata wach nochako duogo ofis ka. Jatelo gino sibi winjo. Nikech iwinjo to onge. Ema piny koni niya. Mano gima ok adier. Koponono ni chieng' moro wach kabila nochako chopo ofis ka. Uparo ni onego koro abia timeng'o. Abia winjo wach ng'ama chako nuoyeno mo wach no keto mbele na ka mogik ni en adieri koso ok en adieri. An abia timeng'o koro. Adier onge kanyo. Adieri onge kanyo. Onge kanyo. Ma en miriambo. Miriambo. Koro dakuno kawuono sirikal bade lach. Ma katima gino buro chunyno katipond kanye katimang'o. Mokwongo an owuon kod youths mang'eny matiyo godo. An kod jolweta milona san chief an godo. To kamacho secho kadho kuntego tetemo kadho mochopo nyaka ira. Nitie joneno, nitie jowinjo, nitie joma paro, to nitiere bende chief bende gire mondo chopire ji ng'enye. Ka wan miriambo tabro gonyou kawacho ni kare waweuru wachono, lakini yo mondo ng'e ni adwani mondo wawinjre maler. Ket lweti inken makani. Ket lweti kocham. Kechi sekwerno ok en. Koro agreement mar in bende ibiro angi ket lweti ka. Biket kokika kama kitu gine kane. Mondo nyisa koro chik koro go signature ni ka. Go signature ni bute kane. Kare. Umana lor kama. An Bila gi kanyo. An kora kel tienda. Subare. Mera mo ko timore gi lwedo. Kiti ko cham. Matiyo. Bedo ko cham matiyo nyaka ne kik mama kono piti go an wangi gi matimo wuot. Chieng' moro amora kik ponono ne wacho in kuru mari ikito gi ka. Kana. Ane kubuk maber. Ko signature. Maber sana. Ti kami kete lweti no kami kete kana. Ai. Koro chieng' moro amora gonyu kawe ume maler ni chieng' moro amora moponono wach mondo wuogi. To kik ponono ni ubulo kodho. Ok inyayudo, mano miriambo. Mano be umendik ugol vitu signature. Sawa. Eru kamano. Uparo ni lwedo ko signature kuketo bro epo. Okuru epo.